kod ariyo higa ka higa e choko mano mar omenda ni, mano kama nitie mano mar road levy titiyo kode mar gero apeyni. Gin apeyni mage migero karka are ne sirkal ni chaki nyaka sani meto ne osemedi kendo kowuok siling 18 en lita ka lita, maiso ni fuel masani kama nitiere ka obed petrol odhi bedo koidho nyaka 196 kendo ing'e sani kama nitiere ka 189 ka Nairobi e counties mamoko nego ni opogore. Ochal nade to paro ni sirkal gole kanyo kuom ranyisi bilion kinyalo paro karka? Mokwongo an two things ma notice. Number one, it's the first time maneno ka ma minister obedo involved with public participation. Most of the time gigi bedo gatimoga for formalities. Do bed nikech ng'anyo. Ngato wuoko. Aparo ni ng'anyo ni omiyo kila ngato i office kama ngatiere. Most of the time gigi gikawo mana reports from ka public participation osetim. Number two, abedo disappointed kodu kaka ji owuok madhi public participation. Keche most of the time, wadwaro ni mondo wawuog woko ka gik moko osebedo decided. To kwadwa betie sama ji obet piny ma decide. Koro kaneno ka Machakos ne nitie mana ji ariyo modhi public participation. To ka gini osekalo to wabro kendo wachako wadhi ndara. Onego bed ko kaber to wachak deal kode kapodi kochopo i ofise madongo go. Koro I would encourage okang'eyo yo ma maybe wakili bro wachonwa ma iluongo kodo weche mag public participation, but onego bed public participation. Aneno ka gweng'wa nitiere baraza ma chief luongo baraza, to sama chief luongo baraza to baraza pong ma kabisa. Koro onego bed public participation gi bende jipong'i nikech kanye ma rachak mar wach mag paro gontie. Ki kadoki wach mar question mari penjo mari mi penjo maru medono. Aparo ni sane waseneno ka ndeche osebedo mang'eny zaidi king'iyo ndeche mano wan kodo 2017 kod ndechni mwan kodo sani gi ng'eny mohingo. Wan gweng'wa before 2017 yo mo kugunja kadhi Nyadorera nene onge ga lam, sani nitiere lam. Aparo ni levy no miyo timo go road maintenance. To king'iyo yo makorwa bende nitiere daraja achiel motamre rumo. En daraja ma owachno serikal podongo kod pesa manyalo loso kodo section ma daraja mantiere no. Koro I hope maren manani mokwongo kapodi kwa medo to gima jo Kenya go jende osebedo kawacho ni watem yiero mondo watiyo urugu maber gumantiere ne nikech tinde kila ng'ato ni kod briefcase company mare manyalo loso ndara. To samo los ndara no ma bang' dwe ariyo to kendo dwaro maintenance. Koro mokwongo wa make sure ni resources ma jo piny osebedo kamiwa mon kodo ni tiyo maber. Jo Kenya oktamre chulo osuru. En manano wasebedo ka waneno ki compare Kenya marwa kama ichule osuru kod pinje maoko madongo kumichule osuru. Ndiye joma osuru no kudhire ni mondo chul nikech oneno benefit mar osuru no kichulo. Koro mandara ni bende aneno ka CS wacho ni jo Kenya tamre bo owere kodo. I hope ne ko kagitiyo maber kod mantiere no next time ko biro kwayo jo Kenya no medie uru kata na siling 2 moro mondo wamed kodo loso ndechni gi ji ok bitamre nikech wandache go wan motiyo kodo. Erokamano bilion. Akeli wana penjo mipenjo wakili adogiro wakili kato Shaleta ng'adwogiri. Wakili, chek wacho nade wechegi mag choko paro mag jopiny kata public participation ni. Wanene kata gwengewa ibu wachi public participation otime yo machal nade. Usowe all no okel crate mag sote jo sign kise sign ti wuok di list mag jok mantie gik magibero timo to ponono gikia ka paro